pesa mora mora mikaw mar loan. Loan nigi gimiluongo ni interest. Samo kidwoke mokadho period ma owinjo bed ni idwoke cha to nyuolore. Tiende ni Ruth nokawo pesa ni December, yemo wacho en owuon ni nokawo December 2022. Sani higni ariyo. Okay, nyaka sani. 2 years. Korko chopo 800. Korko chopo 800. Mate ni nyuol bo nyuolore. Onyuolore mos. Seriously, kane bani Ruth okawo pesa ni e bank, it would be a different story altogether. De pesa no lich seriously. To gima Ruth owinjo understand en ni pesa no nyuolore saa mokidwoke. Koro mano owinjo maler kabisa. Gima owinjo tim owinjo many yo modwoke go matin. Aya, we chaka dwoke penjo moro aneno. Ji penjo ni to siling 500 datim gang'o. Siling 600 datim gang'o. Jothurwa we anyisu maler kabisa. Siling 500 nyalo timo a lot. Ang'eyo ji mochako ohala mar ng'ado alot e stalls. Mama moro nitiere mang'eyo umoja ka. Mose puonjo nyithinde gi ng'ado alot. Siling 500 inyalo waro go alot ming'adi miusi. Siling 500 ohala mar mandas mineno Jackie wacho cha nyalo timorego. Siling 500 nyalo chako ohala mang'eny kabisa manyalo mi boost, manyalo mi wuok e dhier to gi hopelessness and despair minyalo yudo sama koro ionge any other thing to do beyond your secondary education, you know, ka ok yudo giminyalo timo madhi mbele. Omiyo wagoluru pachwa e wach mar ni pesa ni tin kata pesa ni ok nyal konyo. Kaito nitiere bende wach maro ni ji wacho ni nakawo pesa na chamo ni ok abidwoko. Ing'eni kiwacho kamano, pesa ni ng'eni mar jopiny. Na wacho ni kendo ng'ato penjo ni pesa ni yakanye. Aneno ka ng'ato penjo kanye. Pesa ni mar jopiny, pesa ni is from the taxpayers. Taxpayers mochule gi ka gisetiyo. Okay? Kaka ineno kaka koro in kani. Itiyo matek, at the end of the day ing'adi pesa ni dhi agulu mar jopiny. Pesa ni ikawe mondo okony jopiny moko mayudo chandruok kata man piny mondo tingre malo. Omiyo en unethical and immoral ka ikawe di chame ka itidhi bayo kata ibedo ipakori ni wachame ok wadwoke. That is very unethical and it shouldn't be the case. Gimo jitim en ni bed gi a good idea. Okay? Penji ang'o manyalo timo. Okay? Then manyane pesa minyalo yudo no, kawe, then kete gino timatek. Then ibro tingori malo, pesa no bro konyi maber kabisa. Aparo ni amago e penjo kopo nitiere penjo moko bende giwacho ni bende gimachielo mwanyiso jopiny ni kapok idhi mi wacho ni koro I accept. Based on